Agoyo ne Nyasaye maduong' erokamano maneno koloso thuolo gokinyi sani mondo owuoye kodwa kokalo e muma e kitabu mar fweny 22 kwachaki 10 kendo wabiro dhi 16 nyaka 17. Muma wacho niya, Bang' mano malaika no owacho niya, Kik iling' gi weche mokor manie kitabuni, nikech kinde moketi chiegni. We ng'at matimo richo otim atima richo, kendo ng'at ma ochido gie chunye obed abeda mochido gie chunye. To ng'ama kare obed makare, kendo ng'ama ler obed ma, obed maler. Adhi 16. An Yesu aseoro malaikana mondo ohul wechegi okony okonygo kanyakla mag Jokristo. An nyakwar Jesse kendo an sulwe mar okinyi. Apako Nyasaye maduong' monyalo gik moko duto. Adwa nawuoye kodi ja neno mar Lolwe kendo ja winjo mar Lolwe TV. Adwa nawuoye kinde mar giko ma kisungu luongo ni eschatology. Kinde mar giko ma ng'ato ang'ata ma ja Kristo rito. Kendo en kinde ma thoth ji osegombo mondo obi piyo to thoth ji mang'eny bende osegombo mondo kik obi piyo koluwore gi kite mag dera ma pod gidak go e pinyni. To adwa nawachi ni gik mineno ndiki e muma onge ma ok bi chopo kare. Nikech Isaya owuoyo kuom Yesu kodong' higni 748 ka onge ng'ama nong'e ni ibiro nyuol kata wach Isaya no biro chopo kare. To adiera nochopo ma Yesu nonyuol e Bethlehem e piny Juda Ma tiende ni wach ka wach mokorie Muma biro chopo kare. Apako Nyasaye maduong'. Ka Josef ma wuod Jakobo chiegni tho e piny Misri, nokoro ni kinde moro nitie ma Nyasaye nokony jo-Israel ma joka Jakobo kogologi e piny twech mar Misri ka gidhi e piny Kanaan. Nobudho higni 430 Kosekalo, eka Nyasaye nooro Musa, matiende ni gimoro amora mokorie Muma nyaka chop kare. Kata obudho, to kindene nyaka chopi ma ji neno chop adier. Adwa nawuoye wach moro matin ni Yesu to dhi duogo. Ondik e Muma ni nitie dalili mag kindene mag duogo. Wabiro neno ka lwenje chopo e kind piny gi piny, kowad gi ng'ato lokore kode, ka jomoko lokore gi wuonegi monyuologi. Wabiro neno ka tuoche magalagala ma ok thiedhore tucho kendo nego yawa. Gik mang'eny mokorie Muma ng'enygi osekalo, modong' to dong' matin ma samoro inyalo tho ka ok ineno kata inyalo betie pinyni mipo kiradhnogo. To wach maduong' madwa nawuoye ni onego iikri ni chieng'no en odiechieng' mor odiechieng' duong' yesu wacho ni jopuonjrene nadiera adiera wachonu tiende ni kama onwoyo adiera diriyo tiende ni gino temo wacho ni kojiwoni ni onge miriambo kanyo nokonigi nadhi e polo ka wuora kuma entie kendo kuma adhiyeno adhi mondo alosnu kar dak To dewo kamano, dewo kawachonu, apako Nyasaye maduong'. Adiera, gima Yesu timo sani e par wuon-gi, oloso udi ma ok los gi lwet dhano. Gin udi molos kod kite ma nengogi tek. Kata dhahabu ok losgo kanyo. Dhahabu ka koro iduogo e kite milosogo odi e polo, dhahabu en kidi ma beche tin ma Nyasaye ok nyal losogo odi. Adwa ni ichak bedo gi geno ni nitie gima ibiro yudo kaka ng'ama onian e wachni apako misinga mar lweny kinde biro ma yesu nowacho ondikie muma ni malaika biro go tung' odiechieng'no kochopo tung'ni adwa nalernigo malong'o mondo iwinje en gima chiewo joma notho koyie kuom yesu tiende ni ka ng'ato otho Muma wacho ni kotho kuom Yesu to ok wach notho, iwacho nonindo. To ng'ama nindo en ng'ama ichiewo gi koko. Igin kata e odi kinindo godiechieng' to jomoko go koko oko to inyalo wuok mondo ikwergi giaye. nikech koko nomoni nindo. Apako Nyasaye maduong'. Gimibiro go ka kulumbete e tunge pinje ang'wen, tichne malong'o en chiewo jomonindo kuom Bwana, jomonindo kuom Amina, monindo kuom Yesu, monindo gi yie maduong' mar warruok. Jogi biro chiewo. Chieng'ono nobed malit ne joma odagi warruok. Ji noywagi e tunge piny kadwaro ler, to biro yudo ka joma noyie kuom Yesu osenyakwa. Nitie gik moko matemoga ka gima penjo. In jawinjo kata janeno, kapo noyudi ka in e mitoka idhi dala, samoro ichimo South Nyanza, ikalo Mai Mahiu kama lich ma king'iyo piny to ineno mana ka gima inyalo lwarie. Ka dereva mariembi dhi kodi dalano nowar to in to ok owari, to koro eka odhi onyakwae e kigafla e kor yamo. Omera mit mitoka dong' gi ji e iye kanyo, kata ibe idong' ka kodwa ng'ielre kodi kidhi. Onego ikaw Yesu ka ndalono podi. Apako misinga mar lweny. Kata iwuok idhi loka, inie ndege, ichopo e die nam maduong' mar Atlantic kama micho ne ok ine. To koro ka pilot mariembou noyie kuom Bwana, oyie kuom Yesu, oyie kuom chier mar joma otho, onyakwa e kigafla e kor yamo, omera mit ndege lwarie nam kodi un ma wiu tek mutamru yie kuom Yesu. Onego ikaw Yesu ka kindeno podi. Apako misinga mar lweny, apako kidi mane jogedo dagi, apako geno mar jomowar. Awuoyo kuom Yesu, jal madhi duogo e kor yamo. Tuong' odok ni simba. E kindegi kwayalo, thoth ji wacho ni oo, Yesu podi, un muyalo ni usenene. To king'iyo ng'ama wacho kamano, kiluwe malong'o, oonge geno. Yesu to duogo. Owacho gadiera ni jopuonjrene sama odhi ni kaka unena kadhi ni e kaka un unena kaduogo. Sani koro weche ogik mwisho, kolumbete chiegni ywak, chokruok maduong' ochiegni losi e kor yamo. Ondiki e Muma ni chieng'no Yesu ok nonyon piny gi tiende, enogik e kor lwasi. To joma noyie kode motho kowar ema nokwong chier karomo ne kor yamo, kata ni tho e nam ma jodwala wuodwari moko yudi mokaw yago emoike liendi ma ji okalo ni kari onge. Chieng' ma wang' Yesu orieny e kor yamo, nam nong'og joma nomuonyo ma notamre yudo. Yesu ja Nazareth biro goli kata ondiek nochami milali e iye. Ondiek biro ng'ogi oko chieng'no. Apako Yesu thuon. Mano chieng' geno. Joma notiyo ni Yesu ma nodong' oko ka piny omanyo ka gionge gima ber ma digimi anyuola, gitwere gi kod Yesu, gitiyo ni Yesu gi mwandu. Joma nogonyo dhok e kul kotimogo injili tir, joma nouso puothegi modong' ka onge puodho nikech injili, joma nokonyo mondo liete gi nyithind kiye modong' gi lwetgi lilo kama chalo Dorcas Jakech. Chieng'ono noywe pi wang'gi kod otamba maler ka Bwana ochung' e kor yamo malo. Chieng'no chieng' mor, we ywak, kinde biro mar geno. Donji e Yesu. Gima wuoyeni en adiera. Noloso yie, ji ne ok oyie adier. Oluongo nyaka jodalagi, oluongo jogweng'gi, oluongo osiepegi. Ji ne ok oyie. Sama koth nochako chwe, eka ji oparo wach Jona, but it was too late. To in adwa ni donjie kuom Yesu kapok obedo late, nikech Yesu e duoko mar ngima. Duong' odog ni simba ma ja-Nazareth, duong' odog ni simba manitie pile, duong' odog na Jabu ja-Nazareth. Apenji mama, kapo ni Yesu duogo sani, biro yudi ka in kanye? Onego idonji e warruok, onego idonji e warruok. Yesu biro biro osiepna. Ma e gima waonge go gi doubt. Ondikie Muma ni sama obirono, joma noyud kowar to pok otho nolok ahucha, to joma notho koyie kuom Yesu ema nokwong rado ni Yesu e kor yamo. Koro ka joma noyud ka ngima to yie kuom Yesu Norad bende e kor yamo. Chokruok nolos maduong'. Chieng'no, kisungu wacho ni nolos gima noluongi ni Universal Church. Ajabu biro ting'owa ka terowa e paradiso. Oterwa kar yueyo kama onge muodo lak gi ywak. Iwinjo, pinyni oserumo. Gik mane wageno ere? Iwinjo kata ing'iewo mitoka nyien, en gi kindene mobiro bedo e scrap mag pinyni onge geno. Kisetwang'o lewni didi miwuok kipakori, irwako pile kiting'o goki malo, bang' dweche ariyo giti gin e dustbin. To ka mara mag pinyni ti, to ere gimomiyo aketo genona ka? Oh, nitie ot ma ok muki permanent ogerie polo kod Yesu ja Nazareth. Tuong' odog ni simba dwaro jal mokaw Yesu, modak kod Yesu, mowuotho kod Yesu, mosandre kod Yesu. En ema odhi e polo, en ema osingne ngimano. Duong' odog ni simba chieng'ono ka wanie polo, wanarad gi jomolocho, wanarad gi Petro ka Jona, wanarad gi Johana wuod Zebedi, wanarad gi mon machalo gi Susan ma chi Kusa, koseywenigi pi wang'gi, chieng'no nobed mor maduong'. Jo-Serafi gi jo-Kerubi nogo kulumbete kipako Bwana ka wang'e rieny ka chieng' e kome mar duong'. Ere gimomiyo ndaloni weyi oko? Onego idonjie. Winji ondikie Muma masomo ni wawe joricho otim atima richo. In jajuok, ira ira ji, to gikoni en mach ka ok ilokri dok kuom Yesu. Apako Yesu thuon. Iwinjo osiepna, kata imadho kwete, kata imadhe gobunga, eh, mitieke garina, michak imed gi mama nyata, imako ong'eyi gino giri giro kodhi gira gira nyuola eh nichako madhe ki ja sekondari ja form 1 ochwe kodi kata idhi e university ibe ineno koseketho ni tich kama iyale ikale mandu ok inyal chung' ineno ni jogo weso ni time winji jogo ng'eyo gima gitimo girito chieng' chier onego idonji e gini Kong'o onge geno. Joma nomadhe be nokelo wach ni onge geno kuno. Gimomiyi maber en mana kiaruok e anyuola. Gik mitimo ok magi. Ne giduog kuom Yesu, jal ma ka in kuome to kata anyuola notaro rundi to pachi ema yawore tichako timo gik ma extraordinary. Awuoyo kuom thuon ma noloyo tho ja-Nazareth owuok e piny limbo odiechieng' mar adek molando kod dhogi owuon ni teko ma e polo gi ma e piny osemiya. Kata sani teko mar polo jachien oluore, teko mar polo jobilo oluore, teko mar polo joricho oluore, teko mar polo tho oluore, teko mar polo tuoch oluore e piny ruodh polo ma wuoye sani ma Yesu dhi kelo ibiro nene mama kiyie sani biro neno ka lwenje ma odi oyweyo mohingo raywech ibiro neno ka lwenje magoyi kar tich obiro tieko maling' thi owuoyo kuom jal ma bade otimo nyinyo enie geno mar kanisa Gimitimo sani mineno itime e kanisa kata mitime warruok, mano giri mar keni biro yudo pok maduong' chieng' ma jabu okawi kidhi e paradiso biro yudo pok maduong'. Kik ine ni dhi asara kata itiyo gi mwandu kata indiko chek kata bengi dong' nono kata mpesa isegole pesa di nikech wach Nyasaye ok odhi nono. Nitie pok e paradiso, ibiro mi joma otiyo ni Nyasaye gi mwandu. Opako ja Nazareth ondike muma mar Luka ni tiyu kod mwandu kumako gosiep mondo chieng' giko orwaku e polo. Gimitimo ni Nyasaye sani, ng'wono mineno in go no, Nyasaye ndike wuoyo gi joyalo yala yala osiepna kata kech nie iye yala yala yal nikech nitie geno ondikie muma ka Daudi wuoyo ni pok oneno nyaka ne min gi nyuole Ka ng'ama kare nyithinde kwecho kata chandore, in tim kori tiwe ni Nyasaye otim kore. Apako ja Nazareth, tuong' odog ni simba ma dhood Juda. Osiepna polo nitie, polo ni in ema nolosnigo, idhi bedie ngima mochwere. Polo onge tho, polo onge kuyo, polo onge tuo, polo onge nyiego, polo onge kech, polo onge duk, polo ler. Chieng'ono chieng' kod sulwe ok norieny, ler mawuok e kom duong' ema nothung jolweny. Wanapak wawero duong' odog ni Yesu e kinde duto te. Wana join kanachiel gi jolweny mane okwongo ka wawero bi gi duong'. Haleluya! Ka wawero ajabu, wawero amina, wawero alfa gi omega, wawero chakruok gi giko, wawero Nyasaye manitie, wawero shalom, wawero nisi, apako Rafa. Chieng' onono obed maber jolweny, gini onego ng'ato odonjie. In mane chunyi chido e warruok, nineno nonego iwe. Jachien ema timo mano. Oseng'e gima ber manie mbeleni. Otemo mondo ochid chunyi yae. Dwar adwara Yesu. Jolweny, polo ne ok olos ni ji ariyo kende. Polo olos ni ji mang'eny. Yesu pok oduogo nikech ji pok owar kaka onego bed ni iwarogi. Thoth ji monego war pod ni oko. Ajabu chiegni duogo. Ing'aling' osiepna. Onego idonjie Yesu. Onego idonjie thuon. Onego idonjie tipo. Mondo chieng'no wiyi kik kuodi. Kik iywag dera. Winji chieng' ma Yesu oduogo. Joricho none malit. Joricho noywagi. Onge ng'ama noresgi koro. Nobed matek. Ajabu biro duogo. Odhi dak kodwa e polo higni 7 ka wantie kimiyowa pok. Higni 7 gi wadhi bet maber. Higni 7 gi wadhi riwo arus gi nyarombo. Higni 7 gi idhi miwa taji. Winji, taji mibiro miwa biro chalo sulwe. En taji ma komiyi to tekre ma e polo isekawo bathe. Tiende ni wadhi bedo cabinet mag Nyasaye. Bang' higni 7 go wanaduogi e piny ka kod Yesu thuon. Wanarul piny kuom higni 1000 miluongo ni millennium period. E kindeno ng'ato ka ng'ato ok nobed matuo. Joma ne Yesu oduogogo onge lweny kata achiel. Lweny norumo. To jal masando ji miluongo ni thuol machon, Satan kata Iblis, nomaki, noketi e twech kuom higni 1000 go. Ka piny onge ng'ama sando ji, piny ber nikech Yesu nobed ka physically wananene kendo. Ja Nazareth no apako misinga mar lweny, tuong' odog ni simba ma dhood Juda. Ma e gima ok onego we ng'ato oko. Mama kata ithagri e dalani kanyo, thagruok biro rumo. Onego ithagri titho gi Yesu. Onego ithagri tibed gi nyarombo. Onego ithagri to in gi geno. Onego ithagri tineno mbele. Yesu kodoko jakori, onge wasigu manoloyi. Yesu kodoko jakori, ibiro muomo lwenje gi yamo. Yesu kodoko jakori, kata nyuol oting're ka paka, onge manoketi piny, nikech Yesu ema go lwenyno. Ong'eyo jok moseyiero. Ondik ni Efeso 1:4, noyierwa kapok oket mise mar piny. Kaminerie no jaduong', we chari, donja donja Yesu noseyieri kod jal mawuoyo kuome. Mama, we thagori gi gik mitimogo. Aye, donj kuom Yesu ja Nazareth, jal man gi geno. Ondikie Muma ni we joma timo maber otim atima maber, joma timo marach dhi adhiya mbele. Ee, idhi radogo. Nega nega yowuot ji gi nyi ji mitieki e gweng'. Idhi radogo. Ne gidwar Yesu. Ne gidwar Yesu osiepna. Gik mitimogo biro dong' gi kopi. Ato kigalo ne wuondi. Ere dala jaricho madhi maber? Donge ineno ka joma inyuolo kuno onge gima ber minyalo wacho kuomgi? To dala mane oting'o Yesu, to wuotho gi Yesu, to tiyo ni Yesu, dalano kata odhi kidhem kidhem, tibiro neno koti gi teko. Ibiro neno jodigri e dalano, ibiro neno daktache kanyo, ibiro neno jomosomo, engineers a e dalano. Dala mane oketo Nyasaye mbele, kata inene kodhi kumos, obiro wuok matek mobuog jogweng'. Mama onego idonjie Yesu. Ae kuyo ni kia ima ilo. Donjie Yesu. En ni advocate, okil maduong'. Nyalo chung' ni e kind kiewo gi ng'ama ilono. Kata nyuola oramo ni nyithindi rundo te nyaka mane ipuonjo ma kulo dong' nono gi jok gi rano. Donjie Yesu ja Nazareth, enie ngima, ochiegni duogo. Ajabu tekone nitie, jolweny osechako winje, ong'eye simba mar dhood Juda no, ong'eye ochiegni duogo gi tekone duto te. Ere ng'ama biro wacho ni ne ok owinjo injili? Ere ng'ama biro wacho ni ne ok owinjo joyalo? Tinde yale nyaka e redio. E koro wayale e TV. Ere kama ok yale? Onge tony ka ok idonjo e Yesu. Onge tony awachoni. We penjri ni natedo dala mane? Dalano itedi ateda. Gima onego idwar idago kanyo en dwar Yesu idag e dalano. Winj osiepna, we penjo penjo ni to ma nyako mane mana akendo marachni. Onge nyako marach. In ema ilose gi Yesu ma in go. Ka ng'ato okawo Yesu, ikawo fundi tosha, ikawo jal manyalo rieyo gima osebam, ikawo jal manyalo bugo lowo kama bugo nitie. Ere ng'ama osetamo Yesu loko? Apenji, ing'eyo ni Nebukadneza nopiem kode, nochamo lum higni abiriyo gi dhoge, duong' odok ni simba ma dhood Juda. Ere gima ineno ka nyalo tame? Mari miwacho ni an chieng' moro kama orume ka nowara. Onge gima biro rumo awachoni. Gima ineno iwacho ni onge mabiro rumo. Gima tieko gima rach en Yesu thuon. Kata en chien manoa ka kwaro mochopo ka kadeye mokalo kaneyi modonjo dalau. Winji njaga gi kong'o mimadho ni golo stress no ok bi golo gino. Awachoni donjie Yesu ja Nazareth tiwacho ni Ruoth abiro iri, abiro iri kawuono, ating'o misigo mohinga. Ang'e ni kinde ni ji ywak, ji ywak, ywak omako piny nyaka kijende matindo, gikia kuma duoko nitie. Adwaro wach ni duoko nitie kawuono, duoko nitie kuom Yesu. Jal moyie kuom Yesu already nigi duoko. Kata in gi tuo mar alsa mochamo remo, kata mar kansa stage 4, kata wi bari kochopo odhiambo, kata irandulu me igori piny nyaka ka jaduong'ni. Hey! Kata omako iyi ok inyal yudo nyathi. Awinjo ka nyalo mar Jehova miya chir mondo awachni ni duto te nyalore kuom Yesu ja Nazareth. Nyalore, nyalore. Kata ia e anyuola maonge korgi, ma kata orie mobiro to wuoru ok nyal wuoyo. Owadgi ma wuoyo nikech en oran, orane gi kong'o. Onge, ok onyal wuoyo e mbele ji. Winji, wuoyo kuom Yesu. Gimomiyo nokawo pamba mar kong'o moketi e dhoge ka en e Kalvari malo, mondo jochiende mag kong'o te oae. Winji, kata oseloki bedo rasta, otami e yweyo. Onge gima nyalo tamo Yesu. Kata imadho manadi, Kata oketi e wang' tar. Ikia pogo nyathini gi ng'ama onego iluong ni yuori ikia. Otami piny ochalo ni chala. Ah! Bi ing'e ni Yesu ja Nazareth nyalo konyi. Nyalo wari. Mi ai mano kirito duoke mar ariyo. Yesu dwaro joma oamua. Yesu dwaro joma oramo. Mawacho ni timbena aweyo te. Kayanda jabilo kata janawi. Morano nyi ji. Motamo nyi ji dhi tedo. Aweyo. Kata nyocha timo timbe mamono. Motamo jogweng'. Aweyo. Kata an andhoga kama tiye. Ma jomiriembo e kambi. An ema andhogogi. Inyalo yie Yesu mondo owari. Winji, ochiegni duogo. Ka ok iyie richoni, idhi dong' ni mach mochwere. Apenjoga niya, ka mach maliel matin e taya mar koboi ema kiketo e lweti to wang'i, to koro mach maduong' mar ligega midhi wang'ie nyaka chieng' maonge ni tho, iwang'i tiywak tibuodo laki, donge onego iaye? To gimomiyo ang'ichi ni mach to nitie, nolwar e Sodom gi Gomora mowang'o Sodom molokre mirni mach, manyiso ni entie. Notemgo Sodom gi Gomora. Onego iring ia e richo, idonj e warruok mondo Yesu okonyi. Duong' odog ni Simba thuon ja Nazareth. En ema onyalo. En ema piny oyiene. Noyiere e polo. Ondik kamano mamar fweny. Nogo barasa maduong' gi malaike gi jodongo 24. Igo barasa kidwaro jal mabiro reso piny kodwaro. Openj malaike manie polo. Giting'o badgi koni wan waonge remo. Gino dwaro misango mar remo mapok otimo richo. To wan malaika wan chuny lilo. Openj jodongo 24. Gikoni kiwango no ok wanyal. Kiwango mar thono otamowa ok wanyal. To ka wang'iyo rembwa, rembwa ok liw. Dwaro remo maliw. Nyarombo mapok otimo richo. Jal marembe tar kaka thuluji nodong' ka onge ng'ato. Ombulu nolwar kuom Yesu. Owale e lela. Chieng'ono polo nong'ur. Polo ng'ur matek ma Johana oneno ka ng'ato ywak. Johana openjo ni jowadwa, ne onge ng'ato ma wuod Nyasaye achiel emigolo. Jodongo nohum, piny nomako ji. Sama nigolo Yesu e polo ne ok yot. Ajabu biro korido dende. Ong'e lweny modhi radogo. Kochopo e Gethsemane, kimake otieno sa auchiel. Kapok omake kodong' dakika moko, luya mar remo nochwerie kidi. Luya no nolokre wino mane igogo bei mar ng'ato ka ng'ato. Nolwar e lwanda. Sama nolwar, malaika nowuoyo kijiwo Yesu kodi kik iluor, polo ni kodi. Ajabo timo lweny ka jatir. Ichwade kodhi Bethlehem, ichwade kodhi Jerusalem, dala Daudi kwargi. Yuwi gwe, ajabo ling ka nyarombo, mitero kar yeng'o, ok owuoyo. Okete musalaba, ok owuoyo. Oture molwar didek, ok owuoyo. Nong'eyo ni kapo ni dowuo to jakong' inyalo war nadi? Miere momoko idhi war nadi? Notimo Kalvari kende. Otimo Kalvari Nyasaye maduong'. Ochalo nyarombo mitero kar yeng'o e Kalvari malo. Ajabu pod olemo ni joricho. Ajabu pod olemo ni joma osande. Okoni wuora, wenigi nikech gikia gima gitimo. Ajabu nonindo e bur odiechieng' mokwongo. Ochoko joote mane okwongo mbelene. Owuoyo kodgi. Odiechieng' mar ariyo joma notho ka ok oyie nowinjo injili ka Yesu yalo e piny jomotho. Odiechieng' mar adek nolawo Satan momayo kifungu mar ngima ema nowuok emolando ni teko ma e polo gi ma e piny osemiye. Ere gimodong' sama nodhi e polo ka en e got Olive to wacho ni kaka unena kadhi e kaka udhi nena kaduogo. Tiende ni Yesu duogo, oduogo ni joge manong'iewo gi rembe. Bei ne tek mane jachien dwaro mondo ochul. Ne odwaro ni mondo ochul remo mapok otimo richo. Jonabi noremo nengo, jodolo noremo nengo, ruodhi noremo nengo, to Yesu ja Nazareth ema nochulo nengo gi rembe owuon. Ayie teko mar musalaba, ayie teko mar Calvary. Apako ja Nazareth, chier mar joma onindo, tuong' odog ni simba mar dhood Juda. Awuoyo kodi, awuoyo kodi mama, awuoyo kodi owadwa, awacho niya, e koro wachopo mwiso, onego iamwa piny maua kiny to ner joma yandi geno ilando gi e redio to kod TV ni ginindo giwe pesni madongo giweyo lendini giweyo gorofe mitokni matiendgi tindo gi matiendgi dongo kara ere ma ok rum mana Yesu kende ema ok rum jal mogeno kuome dak aming'a ondik ni nyaka chieng' tuong' odog ni simba ere mama moro mabiro wacho ni jowadwa awinjo ka piny ola onego akaw Yesu awuothgo awinjo ka lwenj oolo kora onego akaw Yesu awuothgo awinjo ka nyuolo jima gilawa pile otieno godiechieng' onego akaw Yesu awuothgo ere kijana moseamwa e ngimane Jowadwa, ka onge Yesu ok abi nyalo. Oseneno denja. Adwaro ng'ama kamano. Jaduong' mong'iyo dalane to neno kobam odok nyakonchiel. Onge. Lema lema ok nyal. Din maduong' be ok nyal. Kata ma matin be ok nyal. Gima nyale en Yesu. Yesu kende. Osiepna, nitie chandruok minyalo dhum e kisungu ma piny ru kidhum to onge dwoko. Nitie chandruok ma kata in gi bilion apar e bangi ok nyal golo. Yesu to golo. Omiyo wageno kuome. Sani awuoyo ni Yesu e geno. Polo osechung', ajabu duogo. Piny osechich, ajabu duogo. Joyalo osewinjo muche. Awacho ni adier ochiegni duogo, ochiegni. Dwaro ng'ama oluoko lepe mobedo maler ka pamba. Wacho ni onego tuogi. Nitie jomogene ma kata odonjo sani to gionge luoro. Yesu no ang'eye noduogo omo jomowar ok jolemo oduogo omo joma owar. Adwa ni winj kanyo malong'o. Ok jolemo. Lembi no be ok wagore go lema lema. Nikech samoro nitie ohala miyudo e lemo. To an awuoyo e warruok mondikie jo-Hibrania ariyo matindo adek ni wanatony nadi ka wajwang'o warruok maduong' ma Yesu Kristo ema nokelo. Mano ema awuoye osiepna. Awuoye kanyo. Nonego ilos chon kik buogi. Yesu nyalo duogo kata in e yo idhi dala. E ji mor dhi dala Desemba. Yesu nyalo duogo to koyudi e yo ka ok owari umera. Eh? Mitoka teri idhi mor idhi dala. Bi ing'eyo ni Yesu nyalo duogo ka in kanyo. Unyakuzi nyalo timore kapod in kanyo. Oh, dwar Yesu omera, dwar Yesu iwuothgo. Adwa nanamie gi jomoko matin moseamwa e chunygi ni onego gidwar Yesu. Pinyni ochijogi, gisewinjo wach kiyalo, onego gikaw Yesu gibedgo ka girito nyarombo mar pacho. E alamo kodi kama intie no winji e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Apaki nikech in Nyasaye, ijatim gik madongo pile. In wuon hono gi ranyisi. Aneno mamano, ineno nade dichuogno kata kijanano. Morie bade e TV. Ong'eyo ngimane. Odwaro ni ngimane ondiki. E nyinge ondiki e bug ngima. Nikech kindeni maduogo osekayo. Ranyisi te mane iwacho ruoth waseneno. Kech mamano, kech jaduong'no. Kech kijanano, Nyasaye maduong'. Ee ruoth timne ng'wono. Nyasaye par jomisando gi jomithiro. Timnegi ng'wono ruodha. Par miere te moikre ni duoki. Par nyaka ute dichwo gi dhako gi nyithindo mowar moikre ni duoki. Joshua wacho ni an kod oda wabiro tiyoni. Nyasaye ang'eyo ni sani Jachien tiyo mondo ochid chuny joma ng'eny. Nyasaye jiwgi ajiwa nikech in e ruoth manitie. Kindeni mar biro chiegni. E nying Yesu, Nyasaye mar yuoro. Ang'eyo ni ruoth timo gik mabeyo. Iparna mama Nyasembo ma nyawera. Parna Collins Odero ma wuod Ugenya. Parna jaoda Masi Apiyo Wasiali. Nyasaye maduong'. Iparna Obare John ma wuod Kano. Iparna go Nyasaye. Ipar nyaka Alfred. Ipar no Dalo. Nyasaye ma wuod Alego. Itimne uno Nyasaye. Itimne Dalo ma wuod Ugenya. Itimne ng'wono. Nyasaye maduong'. Iparna Eunice ma Nyalego. Iparna the finished work at Calvary. Parna, parna jololwe te. Iparna nyaka Nick. Ipar lolwe te Nyasaye. Imigi ng'wono mar Krismas nyaka higa manyien. Apaki Ruoth nikech ing'at malong'o. Parna minwa Helido Owino ma nyalang'o kanie piny Rambugu e dala Otoyo Kabaki kanyo. Iparnago Nyasaye, ipar jok Otoyo te. Kitimo kamano Ruoth anapak nyingi, anami nyingi duong'. Ang'eyo ni Ruoth ja adiera e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Adwa namiyi nyinga to gi kama inyalo yuda. Nyinga en Bishop Samuel Maroche Ogola. An wuod Asembo Kanyakala. Ilora jigo to alo an but Rambugu, Kotoyo kata Kogola. Gi sani tatiyo tij Nyasaye e piny Nairobi. Kama iluongo ni Olympic Kibera. E kanisa miluongo ni The Finished Work at Calvary. Kidwara to mae namba na 07 400 87 57 5. Anwoyo 07 400 87 57 5. Ka in gi wach moro midwa ni mondo alamnie kata mondo akonyie e paro kata mondo ati walalre kodi, arwaki e kanisa kama antie Olympic kanyo. Kibiro kaw mitoka Railways namba 8 to keli nyaka Olympic tigo simo gi namba no takawi, kata Kencom namba 32 obed KBS kata City Hopper tichopo Olympic takawi kanyo. Nyasaye mondo ogwedhi. Shalom, shalom, shalom.